Kausuru ni IEBC bende nyakora Ramogi wang'iyo kama oyudo ni jakom mar duol ma ochung' ne weche mag yiero kod kiewe e pacho ka. IEBC Erastus Ethekon okone gichano chako chenro mar ndiko oganda mathoth mag jogoo ombulu kata mass voter registration tok chenro mag yiero maduong' ma ichano tim tarik 27 yiero mano adundo ma ichano tim tarik 27 dwe mar 11 gani. Okone okang' ma kama gidwa kawo kaluwore gi kwan manok mag jopiny mosewuok oko mar ndikore kaka jogoo ombulu manyien. Kwan ma okoni pok ochopo kata mana gana 100. Joja oko miyo mathoth ewi chenro ma oketi kod IEBC ndiko kwan mathoth mag oganda jogoo ombulu e chenro ma iluongo ni mass voter registration. Duol mochung' ne yiero kod kiewo e pacho ka IEBC koni ok gimor gi kwan oganda manok mosewuok oko ndikore kaka jogoo ombulu manyien nyaka ne gichaka yanga chenro no tarik 29 dwe mar 9 higani. Kane giloso Mombasa, duol no kotelne kod jakom Erastus Ethekon koni kata obedo ne gigeto ndiko jogoo ombulu manyien maromo milion 6.8 nyaka sani gisemana ndiko ji gana 920. Now new voters 90,020. So we are short of 100. Hopefully by end of the week, we will have surpassed 100,000 countrywide. For Mombasa, unfortunately, we are below 4,000. So we have, to be exact, 3,967. So you cannot just hide behind the curtain and say, oh, I'm not going to go there. Why should I go and register? Because the same people who are actually being voted for are the ones who are coming and they don't do anything. You have a responsibility. You need to go there. You need to go and enroll. You need to go and participate in elections so that you can be able to elect good leaders. And we're telling them this is an opportunity that you have. The youth of Kenya, if you want to make a difference, if you want to have an impact, a lasting impact in society, your voter's card is the silver bullet. Kata kamano, okoni ma chalni timore ni mar pok giyawo kuonde ndikruok e kor gwenge, chenro makoro gikone gichano chako timo tok yiero madundu ma ibiro tim tarik 27 dwe ni mar 11. But to solve that problem, once we finish with the by-election 7th this month, we are going to launch mass voter registration. What we call sometimes, we call enhanced voter registration. Once that is launched, then we will move our registration centers to the neighborhoods. You need to go to the ballot and make sure that you achieve your objective. By doing so, you'll actually get good leaders who are going to ensure that you have development. Your single vote matters. Moko kuom chenro mabende gigeto en chiwo puonj ne oganda wi wach ndikruok kod goyo ombulu kaachiel kod jiwo piny owacho mondo omi ombek chike mag chiwo opande ne rowere. We will also speak to the National Bureau for National Registration Bureau to fast track the issuance of these documents to the young people so that they can be registered with us. In places like Kibera, for example, there are people who are born and they don't care whether they get ID or not. They don't have any documentation. So then how can they be facilitated? That's also another issue that needs to be looked at. Youth alone can give us a winner, can decide which way to go, even if everyone else votes. But if the youth decide to come out in numbers, they can be the decision makers. Magine owacho ka bende ojiwo jotelo riwruoge kaachiel kod oganda jo Kenya mondo mi okaw ng'ala manyime mar jiwo jogo mapok ondikore mondo mi otim kamano mar kelo lokruok mag telo magidwaro e pacho ka. In the social media spaces, whether you are active in Twitter, TikTok, Facebook, Instagram, we need you to come out and support us to reach out to as many young people as possible. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa.